mar Oboke janeno mar Lolwe TV, Oboke man ka gin adek kendo mondo amigi mapiyo piyo wawinja neno to koro en ang'o mantiere Oboke gi. Thor mar wach mantie standard kaendi en ni man who hold Azimio's fate. Sani koro Kalonzo omako Azimio mafwanda en makoro make ma mondo mi koro Azimio dhi nyime en ni koro sani nyaka koro Kalonzo timna kaka koro mano endo dwaro nitiere. Uhuru succession, Wiper leader has kept allies and rivals guessing. Will he join hands with Raila and Uhuru? If he will, why has he welcomed Moses Kuria, their critic, into Oka? The next 12 days will reveal its true colors and shape a presidential poll. Mane wachimanti kanyo endo ni kosa ni endi koro Kalonzo nyorwa ko Moses Kuria ya wachini endi ma bende koro nyendo ngomi Okelo Moses Kuria to Moses Kuria osebedo ka iware kod Uhuru kod Raila yo machielo kata moro. Wachimachielo mantiere kaendi be ing'e gima timore. High-flying Kenyans splash on helicopters. My watchman Indian helicopters minano giki no nyeugi. When other Kenyans were feeling the economic pains of COVID-19, the wealthy were importing aircraft, probably for campaigns. Paraneni kamaji kade matek ni ndi jomokata gi manyane cham onge jithagre malich jomokonye import helicopters. Mano is how the Kenyan people are unequal. Mano inequality of the highest order. Actually 325 the number of helicopters that rich Kenyans imported from South Africa in 2020. Inge becha chiel. Helicopter chiel. 3.6 billion value of imported aircraft in 2020, the highest since 2013. Also an election here. But then some election kama indo jikelo helicopters gi mang'enya hinya mondo mi oti kodgi. Tingeni cost mar helicopter in 1 hour kende samoro dhi nyaka siling 300,000. 1 hour 300,000 mondo mi koro hire helicopter dhigo kata kamoro. Magi weche manitiere kaendi. En wach mapek ahinya ni sama jo Kenya mang'eny kata gima chamne onge go kata kaka gitimre onge. Jomoko ne nigi pesa mar kelo helicopters. ANC kod UDA sani koro yware Kenya kwanza sama bende koro nyeo Gachagua wacho ni koro nyaka jalup jatend piny owacho wuog mna Central Kenya. Kani koro malo nyisi ni mano wach mawe wacho no. Kikumonde wach no wach machalo kamano. Wach mar Kalonzo gi Azimio ibro somo kanyo. Wach no endo mar campaigns are high season for ad agencies and branding firms. Ani koro en kinde go koro jo printing dwa yudo pesa maber ahinya mondo mi gi tim manendo ma en ohala mae kinde gi. Risk of dead voters casting ballot after IBC delays audit. IBC poko dhi mochungo mano endo ma en register mare mondo mi ogol jogo mabendo seng'ielo rengo. Jogi nyalo go ombulu koro mondo mara boro. Ginyalo chier kendo ka giyae kuonde ma githoe moikgie e bur magi bi magi go ombulu ka gino kotim. Chik dwaro mondo IBC obed ni nyalo audit the register 6 months to the elections. Do you know what? Sani pod nitie joma ne kawo kura. Nyaka nyoro. Ngeje mane kawo kura. Mano kod ni IBC ok nyal kata timo mano endo ma en verification on time magitim nyaka mano mabende en voter audit register audit maber gimora mora ok nyal dhi within time frames madwarre or take. We are barely surviving, says Kenyans stranded in the Ukraine. Ntie Kenyans mantiere Ukraine ma wajin sani ndikoro gina joma gini achiedh nade gini akere kiki gikeni angini tim nango mane wach mantiere. What shutting Russia out of SWIFT means? Ingeni SWIFT en mano endo lony ma otudo bengi te mag piny mangima e achielo nyisi ni anyalo oro pesa ne ng'ato mantie Uganda, anyalo oro pesa ne ng'ato mantie kamora mora kakadho yo ma SWIFT. Koro sani ndikoro EU kod pinje mag America dwaro mondo mikoro Russia nikech osebedo piny majendeke ong'ade koa e SWIFT. Ingene ko ng'ade koa e SWIFT ko iso ko Russia ba matimo pesa nebo maluore Russia kanyo. To mano ingene sama kod lweny gore kama endi manene sanction malich ahinya. China says it opposes sanctions after SWIFT ban on several Russian banks. Mane wach mantiere Russia wacho ni gino giyie gi wach madhi mbele nendo miyo gini ni lokore obedo wach maduong' ahinya. Koro wang'iye mos wang'in to dhi chalo nang'o. Pa josomo gi jondiko ni kanyo inyalo nenogi, inyalo dhi e counties kaendi gi Financial Standard mondo mine weche mani kaendi. Kawa dhi nyime en mani koro Ukraine war test growing China-Russia partnership. Ma wacho mantie ni kosa lweny madhi nyime e Ukraine chande sani koro miyo piny mar Russia kod piny endo ma China bedo koda kamano endo ma en osiep motwere mati mata. Mano e wach mantiere. Oboke kaendi en red tide of optimism is now sweeping through Liverpool. Mind wach mantiere koro ntiere geno makwar wacho sani ndi koro okwako lwasi ma Liverpool ahinya kaka onyagi loyo manendo ma en League Cup margi.
Kangi Oboke Malista, why dead voters would rise from the grave to vote. May wachimantire ni koro jogo yeko mose ng'ielo rengo mosetho nyalo chier kae bur mondo mi ogo ombulu. Verification could face legal hurdles as law requires the audit to be executed 6 months to the general elections. IBC osechako kae ndi koro kendo nywandre gi weche mang'eny mone ben ni koro ne giloso kapok saa odhi ahinya. Mane wachimantire kanyo. Kangi wachimantire kandi ni Ruto Kisii headache as defections rock UDA. Yesterday, the National Treasurer Magara became the latest ranking official to exit. Maendieno Mingo Magara nyo wuoke UDA ko wacho ni koro odhi chung manendo Kisii governor to koro mondo mi odhi gi UDA nikech UDA catch a ground ji ok kawe makare. Tuju keeps Kenyans gazing on poll bid after stepping down. Aparo ni Tuju nyalo bet ni dhi Siaya kaka governor. To maendi koro ja osiepna Nicholas Odero gumbo koro ikri unte ujo asembo ujoka kia to olwaro koma chielni nyaka koro dhi bed piny mulosi mai wachimantire kara Tuju nje na osegweta mochiwo manendo ma en resignation letter mare ne Uhuru Kenyatta chon omiyo sani endi chalni odhi chung mane ler mantiere. Kadhi nyime en ni wheat flour prices could rise due to Russia-Ukraine war. A 2 kg packet is still retailing at 140 to 160. Annual consumption of 12 million bags. Paroni kaloregi lony madhi nyime nengo ik moko bro medre kendo. Faransa nindi koro mogo dhi gimoro 140 mogo minene chamoni. Koro kwang'eni to warie kanyi. Kech piny medo mena bedo matek. Magi kwa koro nyaka ng'i makare mondo mi wane. Josomo gi jondiko ni kanyo neno ka indika wadis nitiere ka. Nearly 3 months after saying I do to sing a guardian angel, Esther Mosila still faces criticism over our relationship. The mother of 3 says she has learned to ignore the mean comments and trolling on social media, but sometimes she is pushed to respond. Mane wachimantire. My dear njawad guardian angel. Ncha kitimo kode. Rusi mang'eny chawacho ni guardian angel okao ng'amone ni bedo mengi. Ng'amane ja 52 years, guardian angel enje 33 years. Koro okende ji mang'eny wacho ni guardian mama ni ok bi nyuol ni kianadi nini koro mama ni wacho ni obende kama entiere osebedo wa koro ji yware kode kabisa ji wache mang'eny ahinya mone bedo gi thuolo mare kama modhiye to nikech ncha ne okende gi guardian angel. Ji mang'eny wacho ni guardian angel, think about it, but manto ni gima wacho ni mapenzi ni sabuni ya roho, pesa vile vile ni sabuni ya roho, mapenzi pia ni sabuni ya roho. Na wacho ni mpendacho roho kula nyama mbichi. Mago te gin gik mantiere kanyo to ji mang'eny pod lose. Corazon bende owere gi wuon nyathine miluongo ni Frankie. Sani ndi wacho ni kata giwere to en ng'ani ndo maber ahinya kendo ng'iyo nyathine e okang' mani kare. Bahati onyieone jaode ma en Marwa Diana TX makoro riembo sani endi to onyieone nyaode moro kanyo. Kawadhi nyime ka the status quo remains, no changes for me at Chelsea after Abramovich move to Shell. Mane wachimantire won Chelsea nyocha wacho ni koro we Chelsea lu trustees kata kama ne ndoko rojeta kweth ma Chelsea wacho ni onge gimone no matek gimora mora ni kare. Oboke atiko go ma the Daily Nation wacho man kanye ndo ni Raila Kalonzo tension spoil Azimio. Koro sani endi ywaruok e kind Kalonzo gi Raila kelo mano endo ma en akirikiki kod pogruok mano e Azimio la Umoja. They have worked together before, building a formidable force under the Coalition for Reforms and Democracy that gave Kenyatta a run for his money in the last 2 elections. However, an acrimonious parting ways last year has come back to haunt them, and even though they need each other now, the betrayal of the past sticks out like a sore thumb. Both want to lead Azimio flag to the elections, and both are stubborn to the core. What happens now? Angwa brotimore koro gitege dware mondo mi gibed presidential candidates magazimio. Kenny Kalonzo oge wach mago gidi kaka josiasa samoro bet ene wach mantiere kanyo kadhi nyime wach mama kodwa kani puzzle of 47 billion road fund cash return to the treasury. Nitiere omenda moro madirom billion 40 kod 7 mar gero wang'apaya ma odok e treasury. Some of the roads are Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Lesit, Rombo, Njukuini, Taveta, Mogadishu,
Habaswin Samatar and Ramu Mandera magi kikoro ekuno mane bene koro nitie gi pesani ndio dok ere ka pesa bang dogi jo adwa ere ka pesa dok e treasury ni kaka ger nderni onge ere ka pesa dok e treasury just how Makodoga UDA recalls membership register as it prepares for party primaries. Management the United Democratic Alliance Party has recalled a membership register from the grassroots for review ahead of the party's primary on the April 9th to 16th. Management kanyo endo. UDA brought him mano endo ma en nomination mare kinditari ko chiko gidari kaparaga uchiel. Kingi packed with Jubilee renews feud with ODM. Kingi nyori record Jubilee, oknori record ODM, wach malicha hinya. Infighting sees UDA lose aspirants, leaders to ODM. Mane wach mantire, koro yorok mantire ye kanyo, UDA miyo koro jimangany dhi e ODM. Naler mantire. Russia-Ukraine set for talks as fight rages. Magi onyose timre nyoro, pode na wach madhi nyime. Omiyo ndio Oboke malang, maendi mas plant business. Inyalo ng'iye ing'eni en ang'o mantiere e iye. Magi kimago hala ang' nakel nie weche manyien kawuono mondo mi ing'e ni to ang'o ma dwarore. This is the start. Klopp eyes 4 trophies after League Cup win. Wan kaka Liverpool sani ndio wadwa wakaw gimoro gigo te. Champions League odong, Premier League pod odong, pano odong kendo cup machielo mwang'iyo mondo mi wachak wayudi. Wadwa kawogi Pep, the same way we give mora. Mano koro wach jo Manchester City, wach jo Chelsea, gi jo Manchester, gi jo Arsenal. Wan umiwa ka uninde class to wago gi nyundo to wakawo. Kaka nyogo Chelsea 11-10 e penalties. Awacha kikondo mikoro goya gi kite studio kaindi. Awacho karoko helmet nikech ang'eni sani ndi malo jo Manchester United gi wanga koda kabisa. To gima koro nyaka Manchester ng'eni Liverpool koro is the greatest team in England. Kalore gi trophies ma Liverpool oseyudo nyaka sani. Nyowa kadhou gi trophy achiel. Wan gi 43, wan gi 42. Liverpool record breaker, history maker of all time mar English football. Onge wach waromo kiny.